Wang'iyo weche mag ohala, jatend migawo mar pur Mutahi Kagwe okone piny owacho dhi nyime kod twak ewi paro mar chuogo kweth obila moyiedhi mabiro bedo karakore gi midhieche motenore korka weche mag pur. Kane oloso Mombasa gi jogo manie sekta mar majan mar chai, jatend migawo no okoni paro ma kamano obiro godo bang' yango ni nitiere midhieche majuko sekta mar pur e pacho ka minyalo mana rakruok go gi kweth obila moyiedhi e weche mag pur. Komachielo, ojiwo jogo manie sekta mar majan mondo mi orang chenro manyalo miyo majan iketo e rang'iny mamalo timedo ndhadhu mare e pacho ka kapok otere e pinje maoko kaka yor medo thuolo mag tije. Magi owacho bang' jogo manie sekta no yango ni moko kuom midhiero mantiere en yako puothe mag majan. Progress it to the President, President Ruto, that we form what is going to be the agricultural police, an agricultural police unit. Because there is a tourism police unit. There is even an ICT police unit. But when you tell a person who has been chasing a gun runner in Githurai to now come and deal with somebody who has invaded a land, that mindset is completely different. When you tell somebody there is fake fertilizers being sold to tea farmers, it's a very different mindset. And the discussions and the investigations are some that require the somebody who is investigating to understand what is a fake fertilizer, an expired fertilizer, and a proper fertilizer. We farmers, we have invested heavily to put up factories. But some of us, some of our factories are actually almost on death platform. We cannot have enough produce for our factories. And this has seriously challenged some of the tea factories, especially on the western side of Rift Valley. Nyakwaro Mugeng'e ni tuke mag sekondari tuke gwenge mopogore opogore kama intiere. Wantiere e gwenge mag Nairobi. Skund sekondar ma Upper Hill manobedo namba 2 e tuke mag agoko mar ji 15 e region ma Nairobi higa mokadho. Ne ogolo luya kendo buogo skul ma Dagoretti High ka giteng'o gi oko gi loch mar 19-3 e nus finals mokwongo. Upper Hill ne orido kanda kendo dhiro Dagoretti ka githung'o gi loch makamano.